kata ero ni en odonja to puonjore hini dhi skul misome miwas gandi mate koro mana somo engineering I didn't immediately the practice nikech ineno samoro udongo to in gi degree mar jonyuolni alafu in gi gik midwa timo midwa kona mang'e kikoro koro mana tieko skul na kano gigo ok na los ga wiye na tieko and I was like my parents are happy about it koro gima ang no atim adwa timo gik mahero so I went and worked in operations matiyo ni companies moko mang'eny for several years to nochopo kuma koro the more you grow the more you want to have an identity to emadoke koro gimanomia desire mar timo interiors and interior architecture chakre from way at the plan of the house nikech jomang'eny paroga ni interior and biro tiketo tiles tiketo roofing ang'o a lot of times iyudo joma plans gi ogor ma ok gi involve an interior architect iyudo ka gin gi shida mang'eny and I think my colleagues nyalo agree gi mano iyudo ka ne giketo dimensions marong mag dot giketo corners kumoko nego bedie koro iyudo ka jo tieko ema yudo ga tich matek nikech koro nyaku find solution kaka because interior is about functionality our work and ni wanyaka wa make ordinary every single space odd no bed functional to you doka sometimes architects goro ute to give focus a lot on the outside to we give will give dimensions mag eot orientation gi kaka kumagi kete dirishe kumagi kete dot corners magi keto wi gi kata will kuma master bedroom bed nyalo face kori yudo ka unu chopo ka jo interior architect oketo no windows if all the three walls to wall marangwen nigi dot to nego bed ni dwaro feature wall moro kata imodi make bedroom no look very nice koro na bedo ga frustrated and I decided during COVID onego bed nadok where dog is school so that I can create my own solution and that's how my passion for interior came up Madoke school koro ni identify problem so now I ahero chako gi client from way at the bottom ka osemi plan tibire company wa samoro idwaro ni wagedni the first thing we do is we correct the plan nikech floor plan no emabo affect team ni kose donjo to koro iyudo ka gypsum ok donje kona moro to kata dot moro ok donji iyudo a lot of challenges to ingeni clients anodwaro ni solve those problems and sometimes problems go bedo very expensive problems iyudo ka ngato keto nicho without clearance mar dot to chono onego bedi keto cho iketo baf to koro uchako discuss weche mag we have to bring down this wall mondo to kingiyo maybe wall no be structural otingo load malo koro sometimes you do challenges go to wayudo gi mang'eny flow and I know my colleagues bo agree koda ni mago gik ma wayudo mang'eny omiyo wadwa ni wabed gi and you know kaka culture wanitie